kodwa e namba ma en 2 3 6 0 0. Machiegni nyinga Simfruz Okinda. Ka wachako en riwruok mar Azimio One Kenya ikore ne romo kod jopiny e alap ma Kamkunji e bomani ma Nairobi. Romono timore odiechieng' achiel tok jatend piny William Ruto keto koke paro mar chik mar omenda mondo koro obed chik. Jafwambo marwa Eric Owenga nie alapno kendo miyowa mathoth. Nyakoromogi watudore kod ripota marwa mano Owenga e yor simb ong'we yamo mar mondo mi onyiswa ni to romo machalo kamano osechakore to po ni osechakore gin jodito mage mosechopo lwasi chalo nade mar jokanyo ma bende koro oseyuoro e romono Owenga. Awinji maber ahinya Sifos Okinda mana kaka iwachono ni kawuono en odiechieng' ma riwruok mar Azimio la Umoja nowacho ni gibiro bedo kod romo makende mar twak kod jopiny. Mae en romo manochik kod jatend duond bura Kenya Mikai Martha Karua juma mokalo. Gie sani gima nya konyi Sifos en ni wan alap mar ndeke ma JKIA buore Nairobi kama warito migosi Odinga ma nya lwar sa asaya e thuru ka kowuok e pinje ma oko kendo obiro wuok e alap mar ndeke ka achiel kachiel nyaka e kar romo ma Kamkunji ma romo dhi e nyime. Gima wang'eyo en ni gie sani nyangilo mamoko mag Azimio dhi nyime kod romo e kar jot mar Azimio ma bathe ma iluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Foundation mano e alwora ma Upper Hill mano kama oting'o Martha Karua, migosi Eugene Wamalwa kaachiel kod jood bura mamoko kaka Opiyo Wandayi gidhi nyime kod twak kanyo ae gibiro wuok kanyo achiel kachiel to gidhi e alap ma Kamkunji mano alwora ma Shauri Moyo kuma ogai mar Azimio Odinga kowuok e alap mar ndeke ma JKIA to biro chiel achiel kachiel to dhi chopo kodgi kanyo mar mondo gigo mbaka gi jopiny. Inya paro ni juma mokalo kata kinde mokalo riwruok mar Azimio osebedo ka buogo ahinya ka giwacho ni onono ni piny owacho kata od bura ma biro puodho paro mar chik mar omenda ma higa 2023 to gin kod yore mang'eny ma gibiro rakore kod piny owacho kuma oting'o dok e pap kaachiel kata kod dhi e doho. Koro odiochieng' ma kawuono Sifos en ni wageno winjo ni to en okang' mane ma riwruok mar Azimio la Umoja biro kawo e alap ma Kamkunji kaluwore kod ni wang'eyo maber ni jatend piny William Ruto ne osego koke e pend chik ma koro sani en chik e thuru ka koro to gidhi kawo okang' mane ewi twak ma mane giluongo ni odiochieng' ma kawuono gidhi twak kod jopiny mar chiwo yo kata okang' ma gibiro kawo kata kapo ni dhano biro dok e ng'wech kata kapo ni samoro gibiro dhi doho mago duto wageno winjo odiochieng' ma kawuono to ka oga Raila Amolo Odinga olwar e paw ndeke ma JKIA saa 8:30 Sifos. Owenga to inyalo mana lero to lwasi chalo nade kaluwore bende koda chik mane ogol koda tend piny ma bende koro temo thiro gimoro amora machalo ng'anyo minyalo bagi arita kwe chalo nade to ponono ni bende isetwak gi jopiny lwasi mar pach jopiny chalo nade gi e kindeni? Gima wang'eyo ni jopiny to nikod paro mopogore opogore Sifros. Gima wang'eyo ni lwasi e alap ma Kamkunji ikruok dhi nyime jopiny osechako lwar kanyo nikech ing'eyo ni kata kodoko ni piny owacho mamalo kokadho kuom jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki notemo chiwo siem ni ng'anyo kik bagi e thuru ka. To gima wang'eyo bende ni kaluwore kod katiba ma thuru ka Sifros katiba achiel nogo nochiwo thuolo mar jopiny bago ng'anyo e yo mamuol. Koro en gino ma jotelo mag Azimio osebedo kawacho ni ng'anyo en ratiro margi mar katiba ma ka giluonge to onge piny owacho onge kod oteku kata mbi mar kumo ng'anyo ma bende oyiene maber kod katiba. Mak mana ni piny owacho wasewinjo kata ka jatend jalup jatend piny Rigathi Gachagua temo wacho ni ng'anyo biro timore mak mana ni kik johera mag Azimio obed kaka thuolo mar ketho kod mwandu mag jopiny ka giwacho ni mano kende gima ginyal yie to ng'anyo ka gidwa timo yo mamuol gibiro timo atima. Koro en gima wawacho kode ni warito neno ni to biro bedo nang'o bang' odiochieng' ma kawuono kapo ni gilando ni to ng'anyo nitie kata gibiro kawo okang' machal nade en gima warito ng'eyo ni to biro bedo nade Sifos. Erokamano ahinya Eric Owenga, wabiro rito mamoko kaka imedo kolonwa kaka odiochieng' medo dhi.